Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu nyiso jotend sikunde mondo mi omed mana dewo nyuok kolero ni piny owacho biro temo kaka ginyalo mar chwalo negi omuom e seche mowinjore. Mashogu mane loso Mombasa e romo mag galamoro mokelo kanyakla jotend sikunde mag sekondari pacho kae, kata kamano koni gichano timo lokruok e chenro mar chwalo omenda kuma kwan atamalo 50 mar pesa ibiro chiwo e okang' mokwongo. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko miwa ler mar wachni. Romo mar jotend jopuonj mag sikunde mag sekondar madhi nyime e kaunti ma Mombasa ne odonjo odiochienge mar adek. Twak mar deko kaachiel kod nok mag omenda michwalo e sikunde ne ochacho e romono, kuma jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu ne osingo ni gichano time lokruok mar chwalo omenda no mar neno ni sikunde yudo yot. We want to get back from the current quarterly system to the ratio of 50, 30, and 20 going forward. And I think the Treasury so far is in support of that. Jatelano ne onyiso jopuonj mondo mi ode mana nyuok, ka bende ojiwogi mondo mi gibed ka gitimo nonro kapok ginyiewo mwandu kuom jogo ma uso negi. So you can see the very tight circumstances in which we are operating. But one thing that we want to assure you is that we are coming out of this. All is well. Kindly also do a proper market survey, because I know you are also operating on a very tight financial situation, so that you are able to get the correct figure. And I think we have all agreed that we work together so that we don't underfund anybody, neither do we overfund anybody. I can tell you that as we stabilize the economy of this country, we shall make sure that we do actual capitation. That if we say we are giving 22,224 to a kid, it is what comes to your account. We promise that that is where we are going. Kata kamano, jopuonj go ne okwayo migao mar somo mondo mi omigi thuolo mar medo school fees ka gikoni nengo mwandu to chutho chiemo ma itiyogo e sikunde sani omedore malich mokalo. Many times the government has indicated that secondary education is free, totally free, and we are not expected to charge anything. I want to tell you today, sir, it is not possible to say that we cannot totally charge nothing in our institution, because some of the institutions rely entirely on funding from the Ministry of Education. At least in boarding school, parents pay some extra levy. Day schools, we are not supposed to charge. So that's why we were asking that probably they need to allow us to increase the fee we ask for lunch because of the differences in prices. Midhiero mapek magikoni gisebedo ka gikale en bedo gi jopuonjre sikunde maonge pesa, ka jogo machwalo mwandu mopogore sikunde go bende bandhogi. E seche gogo, migao mar somo ne komachielo koni giseketo kange mowinjore mar neno ni gikedo gi wach kuo mag penj mosebedo katimore. We propose that the Ministry of Education considers to increase the capitation from the current figure of 22,244 we had proposed last year to 30,000 shillings. All schools have their own challenges. National schools have their own challenges. County schools have their own challenges. Sub-county schools have their own challenges. But when you look at it generally, every school has been affected because of the high prices of foodstuff. Romono biro dhi nyime nyaka chieng' tich abich jumani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.